osechwal ne sikunde ka modong' ibiro chopie skunde mapoko yuto ma ok odeko ne tarik 13 madweni. Bende owacho ni ber mondo jonyuol ong'e ni skunde mag ji giwegi ok bi yudo bugego nono kaka chenro mar sirikal opango sikunde mar sirikal, kendo koro biro chuno mondo skunde mag ji giwegi kod jonyuol ong'iew bugego gin giwegi. CBC textbooks for grade 9 learners are in the final stages of distribution to all public schools. More than 85% of those textbooks are already in public primary schools. Apart from public schools, there are private institutions. These private institutions do not benefit from the free books from government. They are supposed to buy these books from bookshops. And again, as the Council of the Kenya Publishers Association, we can confirm that these grade 9 textbooks are available in bookshops. Ten kanisa mar Mowaro Israel ochako chenro mar biro siro som jopuonjre mae familia mayuto gi ni piny e kaunti ma Siaya. Maeri oyangi gi Archbishop mar kanisa no bade mani Siaya Assembly Reverend Enoch Otieno mowacho ni dhier oseduoko piny chenro mag somo e gwengego. Bende okwayo jotelo ma pacho ka mondo riw lwedo e konyo jopuonjre mochando mar neno ni giyudo somo mana kaka nyithindo mamoko. Nowuoyo e nyasi mar choko omenda mar siro som nyithindo makiye. Jonyuol maonge nyalo nyiso mor margi kaluwore gi sir makamano mabiro neno ni nyithindgi oyudo somo e yo makare. Ka watimo rambe mar nyithindo matindo ma jo skul mondo nyithindwa yud kaka somo. Koro wasechiwo kwayo makende ni jotendwa kaka gavana marwa, wabunge magwa, MCS magwa, wakwayo ni gima wachako mar somb nyithindwa gibende mondo gidonjie. Ne wachako gi mond liete manitie mond liete moko mwasegedoni, kata kamano kawuono awane gine program mar ariyo mag nyithindo ma wasetimo kod sani, kendo miyogi ng'ato ka ng'ato Sh5,000. An tajiwo mana kanisni wa mamoko bende ni mi mondo gikony kendo gichak chenro ni obed gima nyalo konyo nyathi ka nyathi masomo e bwowa kaka joroho. Pok aneno nyaka nachak leme kanisni, pok aneno gimotimore na odiochieng' ma kawuono, omiyo pod amedo gone Nyasaye erokamano ni gimotimo na odiochieng' ma kawuono ni ang'eyo ni en gima pod biro dhi mbele. Thoth rowere mawuok masawa mar piny Kenya okwedo weche mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua owacho wi romo manotimore e kaunti ma Nyeri manotelne kod mane en jatend Mungiki Maina Njenga. Rowerego wacho ni romono ne en mar lemo kendo manyayo kwe tok chano chenro matulo kaka Gachagua lieko. Na sisi kama vijana tumesema ya kwamba hiyo mkutano moja kama inakustua, get ready. Tutaingia kwa kila kona ya counties in this Mount Kenya region. We will be unstoppable. Na we want to bring all these youth leaders pamoja na viongozi wote tuwaambia kwamba this is the decision that we are going to take. He said that akiangalia pale mbele aona giza. And the Bible tells us clearly that mtu mwenye anaona giza ama kipofu haiwezi ongoza vipofu. So we want to make sure that we are following leaders, or we are listening to leaders when you have a vision for the youth of this country. Comrades power. Comrades wisdom. Comrades ra. Jotend dinde mantiere Malindi e kaunti ma Kilifi owuok oko mar kwedo sirikal kuom teko mosebed ka iteko godo rowere pachoka. Kotelnegi kod bishop mar kanisa ma JCC e kaunti ma Kilifi Thomas Kakala kod jotelo mamoko gidwaro mondo sirikal owe thuolo jogo ma oteki. Jodolo go koni chike ma pachoka oyango kako winjore yal ji mani kod ketho kendo tim mar teko ganda duoko chien paro mar chopo katiba ma pachoka.
na kuomba rais, chukua hatua, ubadilishe hii mtindo. Haupeleki Kenya pazuri, mtindo unapeleka Kenya pabaya. Na wengine sisi hatujui kwenda mahali pengine, tunajua kuishi Kenya. Afadhali ninyi wenzangu mumeiba, mna pesa Dubai, mna hii pesa wapi, mnaweza kukimbia mkaenda mkakaa huko angalau. Sisi twende wapi? Mwatuharibia Kenya, twende wapi? Licha kuibiwa rasilimali zao, mpaka kwa vijana pia wanaibiwa, vijana wanapotezwa, na hivi sasa tuwaona tuelekea pabaya. Ikiwa tutakuwa na serikali ambayo inaelekea hivi kuiba rasilimali za raia, mpaka kuiba vijana wa raia, hili ni jambo ambalo halifai kunyamaziwa. Na kwa ajili tumekongamana hapa kwa ajili tukemea wizi kama huu ambao unaendelea katika nchi. Manake nchi inaendelea kuzorota kila siku, nchi inaendelea kuzorota, hali ya uchumi unakuwa mbaya, vijana wanakosa ajira, vijana wanaudiwa. Hili ni jambo ambalo halifai kunyamaziwa na viongozi katika nchi. Moko kuom riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori oriwore kod piny owacho mar keto tim chik mar neno ni jopuonjre duto oyudo thuolo mar somo kuom higni 12 ma bende ong'ere kaka Basic Education e bwo chenro mong'ere kaka 100% Transition. Giluwo ni gidhi medo siro kenge ma thiro nyange mag nyiri e kaunti ma Migori mosebedo ka thiro som nyithindo ma nyiri. George Juma nigi ler mathoth. E higa mar 2018 piny owacho ne obiro kod chik mane jopuonje yudo somo kuom higni 12 ma oting'o somo mar higni 8 e skundego mag primar kaachiel kod higni 4 e skundego mag sekondar ma dho ngere dendo ni Basic Education e bwo chenrono ma otisi kaka 100% Transition. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migawo mar somo osebedo ka kete tim chikni, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni moko kuom jopuonjre osebedo ka weyo skul gi e kore. Thothgi luoro ma wan go ni ok bi dhi skul kendo mondo dhi mbele gi sombgi nikech tok kosetergi nyangu to paro ma jodongo nyisogi kaachiel gi de ni koro gin mine, gin mon ma koro nego kendi. Maya simo kuom riwruoge mag oganda wuok oko mar konyo piny owacho e neno ni jopuonje duto osomo ma otieko. Haya ni mambo ambayo yamepitwa na wakati kwa siku nyingi kwa watoto wetu wa siku hizi, ambayo yana faida kwao kwa sababu yanakatisha maisha yao kwa mambo ya kiafya na mambo ya kimaendeleo ya shule. Kwa hivyo tunakubali hili shirika liendelee, ingawaji itachukua muda kidogo mbeleni, lakini mafunzo yameanza na wengi wameitikia na tunaona yanaenda vizuri. Samong adigino to school bende onge. Giwuok e school koro school okdhi. Big nyuol be gibiro nyuolore. Sasa wanajiona wao wamekuwa wanawake, wanaacha hiyo shule, wanaona wamekuwa wakubwa, wanaolewa. Yaani wanatorosha sasa. Jokanyo maruogo mag oganda kuma Micontrap Kenya dhi nyime kod wuoyo kod jonyuol e gwego ma Kuria mar jiwo mondo koro gine ni onge nyathi moro amora moyo sikul gi e kore. Koro wakng'ien to koro ere kaka wabiro koro konyo motergi ma koro osebedo ni koro gin mon nikech sheria mag anyuola gi to neno ni koseng'adi kama to gin mon kata gi nyithindo. Koro sani gidhi mako ije kendo gibiro bedo gi skunde. Mae bire kindeno maluro nitiere ni jopuonje mathoth manyiri mane otimnegi nyange e higa mokalo gwego ma Kuria koro deko e sikul kendo dhi katedo. Lipot yango ni malo nyiri 200 ne otimnegi nyange e dwe mar 12 mar higa mokalo e gwego ma Kuria. Most of them might not be in school because of FGM. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%. Sasa hivi jana tulikuwa na mkutano yenye chifu alikuwa na complain kwamba kuna mtoto msichana tayari pili wametoka chandoni wameanza kuolewa wakienda. Kwa hivyo hao ni tayari kwamba wametoka shule, hawataendelea na shule, wamekuwa wamama kabla ya miaka yao. Benta dhiama tegurogno ma Micontrap Kenya wane lipot margi nyiso ni nyiri mathoth osebiro ka koro weyo sikul kadhi katedo momondo e gwego ma Kuria bang' ka otimnegi nyange. Sheria ma piny to koni pod nyalo somo kata nyathi monyuol bende somo ka nitie kaka nyalo somo. Koro nyako wadhi wang'igi to kwawegi koro osetimore to kono timore nikech gin wamenyo koro waduogo kaka joma mosebedo gweng'ni mondo wakonigi ni nyithindo biuru mondo
udobdhi adhi nyime skul kata Jokanyo marwago mag oganda ojiwo piny owacho mondo koro kony e tieko midhieche ma oting'o nyange mag nyiri, ndiko nyithinde tije ma ong'ere kaka child labor kod kata chan mosimo jopuonje mathoth we sikul gi e kore. I'm very concerned Kenya chabiro osebedo ka higni mokalo 10 gimoro to nwaparo ni gini nyangu dhi chien maber mana mor wang'ni kaduogo omako dhoga kaka team koro kaka dhi duoko ne joka mosebedo ka konyo joge mane mor ni gini dhi piny koro ka yedo ko tere gi bodo tim malich ma kata lit ni kata ken nyathini moro onge manyako mosako dhi neno remo onge gimotiyo go kawuone momiyo no amiyo gi gik moko matin go to momiyo gi koromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok jochiw thieth e pacho ka clinical officers ochiwo milome ne piny owacho mondo mi ochop singo mane ochiwnegi maka kamano to gichako ng'anyo margi e bwo thuolo mar ndalo 14 mabiro. Kane giloso e dho kar thieth ma Coast General Mombasa, riwruogno kotelne kod jakom Peterson Wachira ne joseo piny owacho kuom chwalo negi singo ma ok chopi higa ka higa. The doctors have no problem with this issue. These are few people who are hell-bent to break the law. And unfortunately, even when we talk to them, they have invoked the name of the president that he's the one who declared that is the one who gave them those instructions. There are people who are doing business. And we have talked about extortion, whereby if today I'm requesting you, I'm having my private facility and you are working somewhere and I don't have a medical officer there and I have to use your registration number to do a service, then that's to mean I pay you. That is extortion. And that is what we call that this is irregularized corruption in the health system. And we feel that there's something very wrong with a public servant in terms of what I can call moral negligence. If then we do not have an end to the impunity in the Social Health Authority, and we do not have full implementation of the Return to Work Agreement of 2024, all the clinic officers under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRH, under Madhari Hospital, under MTRH, shall proceed on strike as from the midnight of 19th January 2024. Jodak e gwenge mag Ongata Rongai onyiso luoro margi e wi chal mar arita kwe kaluwore gi medruok weche mag monj e gwengego. Otieno ma piny orugodo chieng' wuok tich ma jumani, ringre ng'at achiel noyudi e geng apaya mar Riverside machiegni kod chiro ma Isalu bang' jonjore monje kogwen. Ringreno notere od kano ringruok ma jomotho ma City e kinde ma apisa mag obila kod mago mag okwach kich dhi nyime kod timo nonro e wi masira ma kamano. So mimi nilikuwa na simu ya dema naitwa Ngeo, tunaishi naye huku, akaniuliza kama nimesikia makelele kwa gate, nikamwambia hapana. So nikatoka kuconfirm ndo nilipata msia kuwa amelala hapa chini. Alikuwa amegongwa kichwa dhati na damu imebleed kwa gate yetu. So I was shocked. Hata sikuweza kusema kitu, nilisimama tu kando. Security hakuna. Barabara zote mbili. So tunaomba ni viongozi ama matajiri wa hizi barabara waungane, ndio tunaweza kuwa na usalama. Security, maskari wetu kupatrol wanafaa wapatrol, lakini kwa hizi barabara hawakujangi. So hatujui kama tuko na serikali ama OCS wa Rongai. Si hata patrol na vijana waangalie shida iko upande gani. Moko kuom jotelo kaachiel kod jodak e kaunti ma Tana River dwaro mondo jata tije ka duol mochung' ne rito le mag bunge KWS mondo gwe tao.
Marien toka pisa 23 mag duolno e bade ma Tana River rem chopo malero gino manyo otimore kaluwore gi nek mar jakwath moro e gwengego. Komanda mar obila e kaunti no Sadika William ochiwo ler ni chenro mar fwenyo gige lweny mag obila osetieki kendo ibiro chwalgi e nyim oganda mar mondo mi joneno yangi kendo ne ni jal mowito ngimane oyudo ratiche. Kanga, you either resign. If you can resign, you cannot resign. Reform. Just reform. Kama umeshindwa kazi ya KWS, tell us. Yes. Or resign. Huyu mzee mwenye ameuawa juzi ni mzee kiungo kikubwa katika jamii. Nakemea kwa sababu huyu mtoto jana alikuwa na baba, leo ni yatima. Mama amekuwa mjane. Familia yote wamepoteza kiungo kikubwa sana katika familia. Watoto zaidi ya 200 sasa ni yatima kwa sababu KWS wameua wazazi yao. Mimi nataka kushauri serikali na nataka kutoa ombi kwa serikali. Serikali, sisi tumefika mwisho. Hatuwezi kubaki na wajane kama huyu mama ambaye ako na watoto 11. Saa hii yeye ndo atakuwa baba, yeye ndo atakuwa mama. We are still doing investigation on the issue of KWS having shot someone dead between Kone and Asakone. According to the DCI, already the investigation is complete. The ballistic report is out. What is remaining is identification parade. That was supposed to be done today, but we have scheduled it to Thursday at 10:30. Obila e kaunti ma Busia idwaro ni mondo tim nonro mapiyo kendo mak miyo moro mawachore ni nochwado nyathine Vashti Kayinji marach mochwe otho. Achijno moseyang' nyinge kaka Linet Bisieri nyoringo mopondo to kanyo we thuolo gi Rambune tesendo bila madungosi kama nyodine. Ringre nyathino osetimne bero kakoro wuongi kwayo obila mondo tim nonro man neno ni oyud ratiche. Mtoto kama amekosea unamwadhibu kama mama, lakini huwezi enda to the level mtoto yangu amevurutiwa chini, mtoto yangu ameumizwa, amepigwa, blunt objects ziko kwa vichwa, mtoto yangu alikuwa unconscious, hakupata mtu wa kumsaidia. Authorities zenye zinahitajika sisaidie mimi kwa sababu mimi nalilia haki ya mtoto. So then we are only asking the government to conduct the medical further examinations at the government chemist so that justice can be done for this young girl and for the family. The other party, as in the mother of the deceased is at large. We know that she was arrested when the girl passed on by Adungosi police station, but she was released on a cash bail of 40,000. And she has since disappeared and she is at large. Umedo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV e chendo mar migago waka oyueyo mokwongo kapok adhi e yueyo erokamano nya Pascal Olajo gi Pauline Pascal wacho nu winjo kendo neno Ramogi kauntiere Kabondo Nyasore School kaito David Obel mar Kipasi Kanyadoto wach ni omor ahinya gi gima jo Ro Israel Masiaya otimo mar puonjo nyithindo ma onge nyalo. David aneno kindiko ote mang'eny kisendika achiel kende to roma indiko ote mang'eny mi duplicate mang'eny mokalo. Kara kamano Ramogi TV an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore waneno Ramogi TV gi jaoda Sara Atieno to gi Archbishop Odhiambo Gura to gi Olo Oyanda kaito Oraro Wuod Nyasiaya Jama Binju Asembo wacho ni gineno wa gi jaode Violet Oraro. Machielo en Fredo Uko mar Kanyadoto Sodo wacho ni waneno weche manyien kendo wan gi Cornelo Molo Otieno Moja to gi Ochieng' Omolo kaachiel gi jobodaboda te mantiere machiegni kodgi. Mogik ma Ajuang' Maseme mar Ogango
Chiuna Jaoda Poli na Nyango to gi Mary Nyasumbi, Ochuka Ajwang, Elio Lala mar Maro, ote makende mar mos. Mogik bende Oraro Wuod Nyasiaya Jama Binju nase somo mari. Nyakora mogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ko moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. Mana Ramogi TV. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, home of discounts. Machiegni kendo jodak e gweng' ma
Anyakwere ma e ward ma Kiambu Nyoro, Borabu e county ma Nyamira obago ng'anyo ka ging'ur e wi okang' ma jago moro nyokawo mar keto gedo moko ma din apaya moganda tiyo godo. Jodago wacho ni din apaya no ero osemiyo girem chopo yudo chenro ma gidwaro koriwo kod kata chenro magi mag ohala. Ruoth ma gweng' ma Bonyararande Ruth Ochenge osingo ni biro rango kaka ginyalo tieko midhiero no. Hii barabara imesumbua watu kwa muda mrefu. Kwa mtu mmoja tu ndio anakataa hii barabara. Watu wanakufa kwa njia hii njia. Hakuna njia tunapitia. Watu wanasunguka Nyakwerema. Wanabeba mwili na sanduki mpaka hapa chini. Hii barabara tunataka ipite kama chenzi ya Nyakwerema. Alafu isaitie watu wa mama, kuna wamama wazee hapa. Wafiki kwa yenye barabara imefika huko kwa MP former MP Ben Momanyi. Huko ndio barabara iko, lakini hapa katikati hatuna barabara. Mnaona mimi nasikia miaka namaliza miaka mingi hapa. Nasumbuka hapa na napita njia jeni na kuweta vichorochoroni. Hakuna njia. Kwa hii njia venye mmeona kila mmoja ametoa space ili njia iweze kutengenezwa, watu waweze kupita. Mmoja tu ndio nimeona anakataa isipite. Kwa hivyo nimemuongelesha, nimemwambia aweze kukubali kwa sababu yeye apitii kwa hewa. Anatumia hiyo njia yenye wengine wametoa aweze kufika kwake. Jodak ma Kajiado ma Imbo golo ywak margi e wi rach mar apeyni mayudore e gwengego. Wakeynigo mano din apaya mawuok Isinya kochomo Kiserian onyiso jotelo makono mondo ket chenro mag kongo apeynigo kendo weyo singo mag miriambo. Ka gichwalo ywak margi, joma minego eko nowacho ni gisebedo ka gikale midhiero mapek e kinde ma gidhi konyore e ute mag thieth nikech apeyni ok kalre. E korka kore, jalup komishona mar obila e sub-county no ma Isinya Henry Rope okwayo jopiny mondo oyaw apeynigo ka osingo ni chenro mar kongo dhi chakore jumbe 2 mabiro. Sababu ya hali mbovu ya barabara. Tumekubaliana waziri wa mabarabara wa kaunti ameongea na ametuma ripoti kwamba baada ya siku 14 barabara itakuwa imeshughulikiwa. Kuna barabara ambayo inaenda Ngito karibu kilomita 13 na imeleta shida sana. Na wamama wamekuja kwa wingi kutaka haki yao barabara itengenezwe. Nimeshukuru sana ofisi ya governor. Mheshimiwa amekuja hapa, ameahidi katika siku 14 hiyo barabara itatengenezwa. Sasa hii imewekwa procurement, alafu contractor atakuja kwa barabara. Mtusikize. Kwa sababu hii imekuwa ni wimbo. Tunaongea kila siku. Kwanza hata shule imetawanyika mara 2 juu ya mtaro. Na hiyo mtaro imekuwa shida. Na kila siku tunalia tu. Na hiyo mtaro imetokana tu na hiyo barabara. Kwa hivyo leo tumekuja na uchungu mwingi na tunalia, mtusikize. Watoto wetu hapiti barabara, hakuna njia hapo Kikuria. Na tuko na shida sana, tunalia. Hata tunabeba wa mama kwa kitanda. Sasa tuko na shida sana. Wapi gavana yetu? Wapi ndio Isholo Isaya hapa? Na wanatudanganya tu. Na hatutaki leo maneno watudanganya. Tunataka haki yetu. Nyathi konyuol e pachoka to bedo gi ratiro mar bwo katiba ma pachoka kendo katiba no rite. Tinende ni yangore ni nyithinde wito kendo iritogi e ute mathieth mopogore opogore. Jafwambo marwa Cleopas Oluoch noluwo sigand nyithindo mowiti kendo iritogi e osiptal ma Mama Lucy Kibaki e kaunti ma Nairobi, kama nyithindo 4 irwako kanyo kowiti e juma achiel kende. Koro omiwa ler mathoth. Nairobi, boma maduong' ei Kenya. To ka idonjo iye, nitiere weche moling' to hinyo oganda. E od thieth ma Mama Lucy Kibaki Hospital, magi gin nyithindo ma owe kata mojuang'. Gi jonyuolgi e od thieth kae, kata okwanyoko.
Ramogi TV otwa kod jatatije e osuptalni. Dr. Martin Wafula kod jachiw thieth Beatrice Oyuga ma osebedo ka yudo kendo rito nyithindogi. To nyithindogi iyudogi ga kanye? Parents do come and claim the baby later. And in most cases they come to claim the baby when the baby is 9 months. You've already fed, you've taken care of the baby is almost, even they are walking. Iyudo ka miyo moro nyuol to opondo, oweyo nyathi. Koro wan wayudo mana nyathi kodong' e kitanda, to wayudo ka miyo no osedhi. Koro ka watemo nono mondo wayud mamani, tiyudo kata ka samoro kata mana details meke manochiwo kodonjo ka sa admission cha. Koro ok ni kare. Bang' ka oseyud nyithindogi, itimonegi nonro mage e od thieth. Wawegi kaka jochiw thieth, wang'iyo nyathini. Wang'iyo ni ngimane chalo nade. En nyathi maber mangima. En nyathi manyalo bedo ni oseyudo shida moro. Nikech iyudo ka nyathi min gi koweyo, kata koyo moro biro make. Gino ma idho kisungu waluongo ni hypothermia. Koro ka koyo ni omako nyathini, to wadwa ni mondo wa correct ma. Koro wakete kamoro monyalo yude liet, moloyo to wan gi kamiluongo ni newborn unit. Kanyo kamiketa nyithindo monyuol ma temperature mare ber, koro nyathini nyalo duogo yudo liet mar del kaka owinjore. Wachako wang'iyo ni nyathini ngimane ber, oyueyo maber, ochiemo maber, onindo maber, liet mar dende ber. Ka nitie shida moro amora kuom magi, to koro watemo mondo walok mano, kata wa correct mano. Nyithindo ma kwan gi romo nade ma iyude od thieth ma Mama Lucy Kibaki Hospital Nairobi kende? Jatend osuptalni leronwa. On averagely, we are receiving around 4 children every week. And some of these children, which you have seen, we are receiving a child who is 1 day old, born and dumped in a sewage. Tumepokea zaidi ya watoto 80 ambao tumeweza kupitia Children's Department na koti kuwapeleka nyumba tofauti tofauti, watoto zaidi ya 80. Na kwa majuma mawili ambayo yamepita tumeweza kupeleka watoto 14 kwa nyumba 3 tofauti. Yangore ni thoth nyithindogi iyudo e kuonde ma yuto ji ni piny. Kamoko iweyo gi jonyuolgi kinde machuok tok ka osenyuolgi. Samoro polis okwanyo ng'ato, nyathi okwany kamoro, iyudo ka mama moro konyre, to samoro ok nen ready mar bedo gi nyathi, koro wite takataka kamoro, koro kwanye okeli. Majority of these children are coming from the slum areas. We are receiving them from Dandora, we are getting them from Mathare, we are doing them from Soweto, Mkuru kwa Njenga, Mkuru kwa Ruben. Jonyuol moko wito nyithindo, kendo moko nigi gombo mar yudo nyithindo. Dwaro girado kanye? Ponono ni mama moro obiro ka claim ni ma nyathine, to nitiere nonro mitimo ma include DNA. So nonro ni itimo mondo ne ka nyathini mare adieri. Mokwongo mama ni bende wacheko, ipime mang'iye ni to bende dobed mama machalo ng'ama okonyore. Mano watimo. Mar ariyo ma confirm kabisa to nyaka watim DNA mondo DNA mare gi mar nyathi omach mondo wa confirm ni mano nyathini adieri. After that identification, then we liaise with the national chemist for us to get DNA done, just to ascertain that really this baby belongs to this mother. There are so many people outside here who don't have babies and they ever cry to have babies. So that's the reason why we do DNA. So immediately they start the issue of DNA, these people vanish, they disappear. Nyithindo gi ka osejwang', moko kuomgi yudo ka tuo, kendo gidwaro jorit. Chiemo nyaka gichiem, mondo gidag ngima makare. We have employed 2 nannies using hospital resources to take care of these babies. So the babies are taken care of day and night. Nani ma watiyo godo gin jogo makonyowa. Koro nani goeko bende gin mago mosebedo trained on general care. Koro nani ni konyore gi nurse. Nurse instructe gimonego tim. Ka nyithindo gi oseriti, kendo jonyuol gi oseyangi, ok nyal miyi nyathi ma iwacho ni mari, nyaka do puodh wechego. All our babies are given back to the parents through a court order. We apply through the Children's Department, and then a case is heard and determined, and then a resident magistrate is able to give us the order to hand over that baby
either to the parent or to the guardian or to children homes. Kaluwore kod lipod piny owacho ma higa mar 2022 ma bende osum kod riwruok makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights Commission, odiochieng' kodiochieng' maromo rowere 696 manyiri yudo hiye ma ohiu ei pacho ka. Jatatije osuptal mar Mama Lucy Kibaki Hospital Nairobi leronwa gimomiyo timbe mag wito nyithindo medore kata landore. Because of early pregnancy, early teen pregnancies. Mothers who are giving birth when they are in their 12, 13 years, 17 years, now they completely don't know how to take care of this baby. Yangore ni tuo mag dangni mag paro miyo mine matindo ma ok nyal rito nyithindogi weyogi kendo bologi e lwet sirkal, kamoko bende witogi oko e pipa kata ndara. Jonyuol nyithindo manyiri kaachiel koda kamago machuo koro ikwayo mondo miyo ritre mondo kwan ni odok chien. Mokwongo anyalo hero mondo awuo kodgi sani, nitie jogo mapoko conceive sani. Kapod okibedo gi ikruok mar nwang'o nyathi, wakwayo ni mondo wanyisi ni nitiere yore mang'eny mag geng'o nwang'o nyathi sama pod okiikori mar nwang'o nyathi. Babies are blessings from God, and as government we have to take care of these babies, and as Kenyans ensure you take care of the blessing of the Lord and the angel that belongs to God, that you never know what that person will be in future. Kwa bahati mbaya msichana akipata mimba asiwe na wazo la kutaka kuavya huyo mtoto. Ni vizuri apate kulea huyo mtoto, na kama hawezi ni vizuri apeleke kwa serikali, manake watoto ni wa serikali. Katiba mar Kenya ochiwo ratiro ne nyathi ka nyathi nyaka mapod kidoro. Penjo en ni, to en yo mane ma inyalo jiw godo tim makare mar neno ni nyathi ma onyuol oyudo hera kod ratiche ma ok ojwang'e. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Yiena monda ka oyueyo mar ariyo e chenro mar migago, mak mana na kwayi ni pod kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Niko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings,
shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quick Mart near you. Citizen Duka, home of discount. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore wendego. Ojan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo nyithindo makiye kod mago mojwang' Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi olok pachgi e wi chenro mar dwaro loro kuonde rito nyithindo makamago mosebedo kakonyo thoth nyithindo e alworano ero. Gikoni luoro margi en ni piny kidek chamo moko kuom nyithindo mane okwany maonge jonyuolgi kendo mago maendo gol ka kwecho e ginga paya, nimar piny owacho bende pok olero kenge malong'o magidwa keto mar neno ni nyithindo oyudo rit makare. Giseo paro mar piny owacho madwa ni nyithindo oketi e lwet familia manyalo yie dak kodgi e miechgi. Paro magikoni kidek rem chopo to chutho kaluwore gi weche mag ochumi masani ong'awo ngima ne oganda mathoth e pacho ka. If the institution has been closed down, where will these children go? Some of these children will they come from the street. Some of these children were abandoned. Some of these children were sexually defiled. So by the parent, real parent, and now they are here being protected and safeguarded. So the government, if they are closing down, they need to rethink twice about this situation. Where would these children go? Because most of these children come from vulnerable families who broke up. So this child has no anywhere to go. So when the government decides to close these homes, it will cause a large number of street children back in towns and villages, and this will in turn also bring about insecurity issues. Mana kamano nowinjore wadhi weche tuke, kata kamano wakuongo wan gi sigana. Kata kobedo ni omenda osebed kiketo tenge mar gero alap mar tuke ma Migori chakre 2014, alap ni gedo mare pok ochopo e rang'iny madwarore. Ten kaunti ma Migori masani otelne kod gavana Ochila Yako owacho ni gichako wuoth manyien mar neno ni kaunti ma Migori obedo kod alap mar tuke mantiere rang'iny madwarore.
Jafwambo marwa George Juma ma Migori ketowa e ler. Ma en alap mar tuke ma Migori, alap ma bende gedo mare ne ochakore e higa mar 2014. Gedo mar alap ni mar tuke mane ochakore e kind ten gavana machon Okoth Obado nitie kod penjo mathoth malo duoko. E nondo marwa ne wayango ni goro mar alap tuke ni mane onego tige gere ne otim dwe mar 6 e higa mar 2022, ma bende ne en mana kinde machuok ma otoni yiero maduong' mar higa 2022, ka penjo maduong' en ni ka ochak higa mar 2014 mane ochak gero alapni mar tuke, piny owacho mar kaunti ma Migori ne tiyo kod goro mane e gero alapni. Gima goro mar alap mar tuke ni ma Migori nyiso opogore kod gima oseger nyaka sani. Nyaka sani yudo ler bende ka otende kod omenda ma osetigo nyaka ne chak gedo mar alap tuke ni ma Migori ka ochakore e higa mar 2014 ok yot. Sani kuom mbaka mane wantie sani to nok aikora gi nembnigo gik mane osetim from 2013 nyaka sani. But gin gik ma I'm sure because the budget is a public document and those financial reports are public. Gin gik ma kwa manyo to ayuda mwakete mbele jopiny. Kata kamano, e kar chakruok mar gedo mar alap mar tukni ma Migori e higa mar 2014, piny owacho mar kaunti ma Migori ne olando ni omenda mar $30 million ne oket tenge mar chako gedo mar alapni, ka omendano ne otige yor gero hinga e alwora mar alapni kaachiel kod keto mopie alapni mar tuke. E hik omendano mar 2021 nyaka hik omenda 2022 e migawo mar tuke kaunti ma Migori e kinde mar tend gavana machon Okoth Obado ne olando ni piny owacho mar kaunti ne oketo omenda tenge mar $350 million mar gero alap tuke ni. The county government of Migori in the financial year 2021-2022, the Department of Sports has received $350 million to upgrade the existing stadium, and some of the works that we are planning to undertake at construction of the modern track construction of the modern pavilion. We are going to do volleyball, netball pitches, are going to do floodlight, and also to do water lavatories and offices. Before that happens, we need to undertake the environmental impact assessment and the social impact assessment. Nyaka sani rang'iny mar alap mar tuke ma Migori ma osebed ka rito pok ochopie, ka penjo maduong' en ni lek mane matend gavana Maseno Chileako nitiere go ne alap ni ma Migori. Higa mokalo ne wabedo approached by the National Olympic Committee of Kenya kane waoro negi kwayo through governor marwa mondo gikonyo wager stadium. Chuno wan waket tenge nikech wayudo partner moyiero rekodwa mondo wager stadium maber moloyo stadiums moko mwaneno e gwengewa machiegni kaendi, nikech en center maduong'. To kuponono ni ne isewinjo kane gavana wacho before ne wadhi kete budget mondo walos godo stadium. Aparo ni koro migawo no inyalo chong kumachielo mondo kony gimachielo either within this department kata department machielo. Jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori osedonjo e winjruok ka riwruogno ma Olympic Africa, winjruok madhi neno ni kaunti ma Migori obedo kod alap tuke manyasani. Ne wawinjore ni county government ma Migori dhi provide law migere standard center, ne gidwaro at least eka 10 lo ma wan godo kama stadium wantiere kanyono. King'iye kendo kata king'eye oingo kar midwarono. Gidwaro keto Olympic Africa Center kama nitie at least skunde 50 moluore. King'iyo location mwachiwo ni negi more than that. Done deal, and very soon we are signing an MOU. This is a stadium of its kind because it's not only an ordinary stadium that has met the FIFA standards, but it is also a sports academy that will be handling so many games, from ball games, athletics, indoor games, and it will be there not only serving Migori County but a regional stadium. Olima wacho riwruokno ma Olympic Africa dhi timo goro manyien mar alap manyasani, kendo piny owacho mar kaunti ma Migori riwruogni dhi winjore e omenda ma gidhi golo
e gero alap manyien. Gidhi kelo the technical drawings for the project. Nyocha wadonjo noyudo ka nitiere some technical drawings manosetim, but pod gin e draft format. Pod gintiere department kacha, but makoro nok dhi timoni koro duong'. E seche maten kaunti ma Migori ma otelne kod gavana Ochieng Ayako wacho ni gichako wuoth manyien mar bero sekta mar tuke e kaunti ma Migori. Penjo ma pod duoko mare pok oyudi en ni to bende omenda manoket tenge mar gero alapni mar tuke ma Migori e kind higa mar 2014 nyaka higa mar 2022 ne otigo e yo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mamoko ni tim mar baseball mar jotugo manie bwegni 18 dhi e piny Afrika ma milambo kawuono ne tuke mar manyo thuolo mar dhi e World Cup. Tukego dhi chakore tarik 9 dweni. Mana timbe ariyo kende mawuok Afrika ema dhi yudo thuolo mar dhi e World Cup. Tim no osetimo maber e alwora ma Afrika ma ugwe kata kobedo ni e tugo mogik nologi gi piny Uganda. We are ready, we are capable, and we'll show them that we can. So we learned a lot from that game because we lost in the finals, having beaten Uganda in the preliminaries. They beat in the finals. So we have taken time to do corrections to make sure that we don't become victims of the same. That our team is ready and we are ready to compete with the other teams, and we will show people that Kenya is nothing but the best. So we as Kenyans, let us show other Kenyans out there that Baseball 5, we are strong and we can do anything, our best, so that we can make Kenya a proud country. Wolverhampton Wanderers